Jodak e gweng' ma Wiga e kar chung' od bura ma Homa Bay Town dwa ni jotelo kod jolony e sektas mopogore opogore e kar chung' od burano mondo omakre kanyakla mar riwo wi oganda jokanyada kod chwalo chenro mag dongruok mopogore ne jopiny. Kwayo mar jadak ma Wiga obiro kaluwore gi pogruok mosebedo e kind moko kuom jolony mawuok Kanyada kod jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kaluwore gi bura mane jolonygo obedo godo dwe mokalo. Romo makamano manochan gi jolony mawuok Kanyada e bwo riwruok margi mong'ere kaka Nyada Ralek ne okelo pogruok kaka jaod bura ma Homa Bay nosiemo jolony manochano burano kokoni gionge kod ajenda mar riwo wi oganda jokanyada. Jodak ma Wiga e romo margi okwedo weche makamago ka gikoni dwaro margi en neno ni gibedo kod riwruok kendo ok ginyal yie mondo mi josiasa okel pogruok ei Kanyada. One county government waonge gi problem at all. To wadwa ni wabed kaka oganda, to oganda ni motamwa mondo kik wabedie. Koro kowinjo ni kawan gi bura mar mondo wariwre wakel maendeleo gi ywak ma wanyalo tero ne national government, county government, mai ma koro kela yany. Koro mai ma miyo oyanyo jowa ma waketo motelo no. Okong'e ni ya ni jerito gi picha magi thuond Wiga momoyo Wiga nendo to ken kamano. En kamano ko somdwa. Wakwedo kwa nguvu kabisa. No we luongo nying Jerry. To ka Jerry nitiere gi gimoro ma Jerry osekwalo to ter Jerry e court. Ok ni ka higa biro to nying Jerry. Ka higa biro to nying Peter. Wakwedo gino kaka jo Wiga. Okwadwara yanyo. Ayanyo okwadwara wadwaro mana telo. Kar yanyo gi to kel sitima. Kar yalo gi to ndik nyithinde yude tije.